Ni josiasa ma siko tiyo kanyono kod nying moluor Raila Amolo Odinga ni osewalgi e kom mopogore opogore koro okwedo ahinya. Mano en jalup gavana ma Kisumu Mikayi Ruth Odinga wacho ni jogo siko mana ka liero e nying Raila kar mondo mi giwuog oko mondo mi gidhi gimany ombulu mar ma bende nyaka gie sani kata ginyis jopiny okaw ombulu chenro ma nyaka gie sani koro dhi nyime. Ne oloso e gwenge mag Dago kuma bende oromo gi wakeyni go. Owacho ni sani Raila tiyo matek ahinya e sero ombulu kowuok kuom jo Kenya kendo joma koro siko noliero mana e nyinge mar Raila ema koro duoko ji chien. Odwaro ni mondo jotelo owuog oko mondo koro mi okaw tijgi ma owinjore. In ok odhi ni bed e odi gi chiegi to en opuodhi to en owuon to ochandore kucha. Waweuru oyuma. Weuru oyuma mar ketho nying Raila e gik mathindo thindo. King'e ni jasiasa to ne ok itiyo ne jopiny, we duogo gi nying Raila ground. Wan sani wakecho wadwa telo ni ok wadwa tugo. Ng'ata ng'ata moriwe nyiwa joma mine to wagweyo to wadhi. Omiyo aluongou ka ni wachune the chosen mochako gini. To ok ni ok adhi tiyo gi mine te. Adwa nati gi mine. Mine mong'e kuma kura nitie, un ema ung'e konde kama idware kura, un ema ung'e nyaka chuou mobet e ot oriembo nigi kura to onge go. Mabe mabe adwa naorunu kudok. Koonge gi kura to nyaka ituone kik imiye.